Nonro mari ne kitambulisho mari. Nonro mari ne certificates ma in godo. To oningo bed ni seche ma nonro nigi iketo gi e simu. Iwacho ni kuma mwandu ni nitiere e machunyi be nitiere. To iketo gimoro amora mondo iket rito makare mondo ng'ato achuth moro kik timre nade ama janjore moro kik donji ti godo. Ka it comes to computer system nitiere gik moko ma ilongo ni cyber security systems ama softwares ma itiyo godo. Maybe kadwa host data mar ng'ati, maybe kaka koro wawach kaka Royal Media Services. Website margi nyaka gi ensure ni koro giketo nitiere security magiketo. Majanjore mora mora ok nyal hack that particular website gi nikech kanyo tingo information margi. Kaka in jawinjo, simbi ok nyal weya nikech simbi ni emutingo M-Pesa mari, temutingo contacts magi nikech ok en kata data ni kende, en nyaka kata contacts mag jok mantiere simbino. Nikech ka sekao isemiya namba ni masevo, oningo bedni namba ni asekiwa go moko oningo bedni ng'ato kawe ka ok ine min chiwo chik makare ni mondo timra nade ami ng'ano na namba. Koro oningo bedni wang'iyo ni security ama passwords magwa are very strong mondo wa protect godo gige wagi. Mogik, nitie links mwayudoga. Ko kaka nisewacho, WhatsApp group inonka oketo WhatsApp group mar solo, oketo WhatsApp group mar wedding, gik machalo kamago. Tinongo ni kai maji chako use, ji chako oro links mopogore sa Safaricom ne chiwo gima kama, organization makama, kati end up ni click this link, to kise click that link, to sechako oro ni message mora mora ni ng'ata mantiere contact ni. Koro gigi kapok wadonje, links gi kapok wang'iyo te, to mondo watimre nade, mondo wang'i ni gigi ere kaka wanyalo konyo mondo waket ratiro mag rito platform gi e yo moro makare. Mogik, daer oro kuyo mara makende ne familia. Nitie retired teacher masinya iluongo ni mwalimu Jared Kwanga, Korondo school kanyo. Jaduong' nyochotho koro ike teacher beach mwadhieni. Koro mos ne familia gosiepe kachiel gi nyithindo manokale lwete. Ero kamano. Agonero kamano nyabere ko bido thuolo mar bedo kodwa ka okinyi ma kawuono ka warango chal mano mar weche mar timo ne mbui achiel kachiel. Koro mojanda ka sekalo 50 kod abiriyo mane madano kelwa e giko mano mar chenro okinyi ma kono chenro mar mbako romo. Wagonero kamano ahinya jogo duto ma okete chenro mano mar mbako romo. Erokamano ahinya ne Milton Were mano jafwambo kendo jalonyo e weche mag tudruok. Agonero kamanya kuom kete kar kae okinyi ma kawuono bende achiel kuom jogo moro otegi Moses Orimba. Erokamano ahinya jogo mantiere kodwa kar ka. Michael Mbogo ondiko nwa kachiel ka e mbui mar YouTube kata bende kama mantiere live Ochieno Mondi, Arnold Ndea, Emmanuel Akos kachiel koda ka Lucas Ochieng gi jogo duto mondiko nwa kar kae. Wagonero kamano ahinya. Willis Odembe pod ni kodwa kar ka. Kamachielo Lawrence Ochieng Onduru wacho ne bedo kodwa ka